Nyakora mga jongero kamano kumedo kete mana kai Ramogi TV chendo ni eno imore kama ne dhimbele kanyo ne entwaka mano bagi kabende idayo do jolar kom tend governor ma county ma Nairobi kama bende ne idwaro ng'eyo ni Ramogi ni ambende gi kone jopiny pono ne gi yombo e yiero maduong' mabiro mano yiero mabiro kanyo dwe manyien. Kata kamano nyakora mga jong ni sire mathoth motimore pacho ka bende wago mana waliek ni mana matin wamanda kama chuo kende mondo mi weche gi eyo chuo kende nyinga Lydia Okeyo kajalo kumarwa en Winnie Adoyo. Kaponi obagi yiero kawuono jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga manyalo yombo kod atamalo 42 kiluwe kod Ruto gi atamalo 39 maen kaluwore gi duoko mar nonro ma otim gi kambi nonro no mar TIFA ma onyiso ni huma mar jochungo kod duonde buche ma pachoka kaka sharono ng'aw koro lero nwa TIFA oyango ni nonro nyocho time kind tarik 25 kod tarik 30 dwe mar auchiel higani. Raila Odinga kod jalupne Martha Karua huma margi omedo idho kipimo kod nonro mar dwe mar 5 mar higani. TIFA yango ni Raila gi Karua sani nigi sir lwedo mar atamalo 42 mar jogo ombulu kipimo kod dwe mar 5 mane gin atamalo 39. Nonro no lero ni William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua sani nigi huma maromo atamalo 39. E nonro mar dwe mar 5 Ruto gi jalupne ni kod sir mar atamalo 35. Jalar Compton piny Kenya gi otiko mar Roots Party Jojo Jakoya bende ratil oketo e atamalo 4 mar sir lwedo ka atamalo 10 mar jogo ombulu to pod ok oyiero jal magihikore mar gone ombulu ne lemo mar jatend Kenya. TIFA bende oketo duond buche e ratil kendo duond bura mar UDA ema oyangore ni nigi huma ma ochung'ne e atamalo 33 ka duond bura mar ODM ni kod sir lwedo mar jo Kenya atamalo 26. Duond bura mar Jubilee ni e thuolo mar 3 ka iluwe gi Roots Party ma bende sani okadho duond bura kaka Wiper, Ford Kenya, DPK kod ANC. Jo Kenya moda dhoge gi kambi mar TIFA yango ni huma mar riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ema ni kod huma kipimo kod riwruoge mamoko mag siasa. Azimio nigi sir lwedo mar atamalo 42 ka iluwe gi Kenya Kwanza manigi atamalo 35. Yangore ni atamalo 47 mar jomachuo kod atamalo 47 mar mine siro lwedo otiko ma okelo kanyakla Raila Odinga kod Martha Karua. Ka atamalo 40 mar chuo kod atamalo 38 mar mine siro lwedo otiko mar William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Roots Party oyudo sir ahinya kuwuok kuom rawere ma pachoka. Kairango huma mar jochung' kod riwruoge mag siasa e gwenge ma pachoka, Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kod sir ahinya e gwenge mag Nam Chumbi, moko kuom gwenge mag ugwe ma ong'ere kaka Ukambani. Azimio bende nigi huma Nairobi, Nyanza, milambo mar holo mar Okak kod imbo mar Kenya. Thoth ma ombulu mar riwruog Kenya geno biro wuok e gwenge ma masawa mar Kenya, gwenge madiere e holo mar Okak kod nyandwat mar Kenya. Ewi ikrok mar duol matayo yiero IBC ne yiero mawang'ni, TIFA yango ni jo Kenya atamalo 60 koni duol no oseikore makare ne bago yiero ka atamalo 17 neno ka gima duol no pok oketo hikrok moromo. Sharon Ng'aw, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhimbele nyakura mga jonja lar content piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga okone oikore ne yiero maduong' mabiro bang' duol mar IBC chopo kare dwaro magi ewi yiero no. Raila mano lose county manaro kowacho ni oneno lokruok ma biro chopo ne jo Kenya e bwo telo mare. Eriko Wenga nigi ler mathoth mar wachno. Bang' limo county ma Bomet gi Kericho, Raila nochako lwari county manaro ka osetombulu. Kwethni no limo Narok South, Narok East, Narok West, kumane gisingo ne johera magi ni giikore ni yiero mabiro yo makare. Ndio IBC tayari imehakikishia sisi ya kwamba ile manual register za kweko ili kama umeenda pale vidole zako hazijatambulika katika ile ni kimskit
watakwenda kwa hiyo kitabu na kuangalia kama jina yako iko huko. Ikiwa mimi iko huko, utakubaliwa kupiga kura. IBC imesema mambo ya voter identification ni electronic, lakini watakuwa na complementary system ya manual ya yule mtu ameshindikana kuonekana kwa electronic, wataangalia kwa hiyo kitabu. Hiyo ni complementary system of voting, but the primary system of voting voter identification itakuwa electronic. Kweparas miyo norwako Ruto e pap kagiwacho ni gin kod adieri ni gibiro yombe mabor tok IBC luwo chike makare mag yiero. Tunaambia wewe ingia kwa kiwanja, tuingie na wewe, tushikane na wewe ana kwa ana, tuone nani ndashinda nani. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuogopa wewe bwana. Tayari tuko na hesabu tayari, hata leo wameonyesha baba ako mbele, ingawaje na point kidogo, lakini tunajua ni nyingi zaidi. Watu wameamua, watu milioni 15 watampigia Raila tarehe 9 mwezi ujao. Tuko tayari kwa uchaguzi. Mimi naomba huyu mtu tukutane kwa debe. Wacha kupiga kelele huko kando ya barabara. Tukutane wapi? Langodinga nokone jodak manarok ni gibigiwuok oko karom gi Ruto mburu marwako Odinga etelo. Wangapi wako na kura ya baba hapa? Wangapi wako kwa hii safara ya kupeleka baba State House? Kati ya baba na Ruto, nani anaelewa shida za Masai? Kati ya baba na Ruto, nani anaelewa shida za Mau? Nani atafufua Masai Mara University? Mniambie tarehe 9 mwezi wa 8 mtaamka mapema? Mtaamka mapema? Tuseme rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja, Raila. Wacha nione kuna Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia watu wote wa Masai wote katika Kenya nzima, kura moja hata moja isiende kando ya Raila Amolo Odinga. Odinga no singo ni piny wacho mare biro medo rito bunge mag Mau mane oreso elwet jogo mane oyango ni ne dwa tieko bunguno higni 10 mokalo. Na hao Masai wanakuunga mkono kwa sababu wewe uko na umekubali ya kuwa wewe utawalindia, si utawaibia. Seche modo mandalo kwa boro kende jo Kenya dhi yiero ogaima Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga koro piem ko thuolo modong titimo yiero mar mako gwenge mapod gilaro ko jalo jatend piny Kenya William Ruto. Odiechieng' makiny Odinga biro chako gimbe mare mandalo 4 e gwenge makadho na Mchumbi. Eric Owenga, Ramogi TV, Olusura, Narok South, Narok County. Yakora mugesiga mbendi koro liet masesa medo chwakore kweth no mar Azimio la Umoja jo Kenya Kwanza bende eneo calling kajala content piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto nyiero mokalo nonro mogol kod kambi mar Tifa mayango ni Raila Odinga ni kod huma maoloe. Ruto manolose campaign mare mabungoma kod Kakamega okoni nonro kinyisa dieri mar chal mar siasa mapachuka. Chokende bankambi mar Tifa ketayanga nonro mar paro mano yango ni ponono ni otemi yiero kawuono Raila Amolo Odinga e bore riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya dhiombo kweth mar Kenya Kwanza jalar content piny Kenya gi otiko mar UDA William Ruto ochawo mokalo nonro makamano. Hawa watu tumewashinda na mbinu zote, tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na campaign. Ati wamepaki na mambo mawili, wamebaki na fake opinion poll. Kazi yao ni kwenda kuchora opinion poll. Wao sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Waacha kutusumbua na opinion poll. Wananchi wa Kenya wako tayari kuamua tarehe 9 mwezi wa 8. Kweth mar Kenya Kwanza manotimo limbe gwenge mabungoma gi Kakamega onyiso yie magin go gi duol matao yiero mapacho ka IBC ni biro tao yiero mabiro yo makare kagiwacho ni giseketo ikruok makare kendo giikore ne yiero no ka giseo mokalo yuak ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance magiwacho ni ok nyal tamo yiero timore e pacho ka. Wewe unashindana na mimi, wewe kuja tuangaliane, wacha kuhepa sijui IBC, sijui register, sijui nini. Hapana. Ama mnasemaje Kakamega? Tunaelewana? Jolup jatend piny Kenya William Ruto singo bero chumi mapacho kapononi oyiere kaka jatend piny yiero mabiro madwe maraboro. Na tumesema agenda yetu namba 1 ni kupunguza gharama ya maisha Kenya hii. Watu wengi wanahangaika, watu wengi hawawezi kununua chakula.
bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, mambo mingi imepanda. Ni kweli ama si kweli? It is in this regime ya handshake ambaye sisi kama Waluya hatujawahi kula ugali na korokoro ya shilingi 250. It is this handshake ambaye mbolea imepanda, hatuwezi panda mahindi tukapata chakula. My friend, nakwambia ukweli, tarehe 9 wewe ni rais wa nchi ya Kenya. Na sisi tuko na blueprint yetu. Lazima Mumias itarudi kuwa vile ilikuwa. Lazima Nzoia itasimama ili wananchi waweze kupata pesa kwa mifuko. Ruto noten kod moko kuom jotelo manie kweth mar Kenya Kwanza duto manogo debene William Ruto yiero mabiro. Kapudwa kete mane wechego mag yiero wang'iye ikruok kama bende beno medket kare gi kwa duol no matao yiere pacho ka IBC kama duol mochung' ne tao yiere pacho ka IBC no bago romo mar kanyakla mar jokanyo mar rango kenge moketi kod IBC yore ikruok makare ne yiero maduong' higane. Kaka Walter Nyambaga lero no romo no chuo kelo winjruok e kind jokanyo mar jiwo kwe e kind campaign kod kindego mag yiero. Kinde romo mokelo kanyakla jokanyo duol matao yiero IBC jolar content piny Kenya joneno kachiel kod bad migao mar do e kar romo ma KICC bure Nairobi. To all our worthy presidential contenders, our doors are open for dialogue on issues of sustainable peace, and Kenya Kwanza has confidence in IEBC. I appeal, therefore, as I conclude, to all Kenyans to embrace peace. Let's be hopeful for our nation. Let's emerge from the elections stronger and better, preferably with Raila Amolo Odinga as president. The Kenyan voter, please turn out in large numbers on the 9th of August and exercise your democratic right. The Commission will count every vote because we know that every vote counts. Kotelne kod jakom mar IBC Wafula Chebukati kanyakla no ne ochuoyo kogi ogirimiti mar manyo kwe kinde mag yiero to kata mana tok yiero. Jolar content piny Kenya bende ne ogolo duondgi singo kwe e ka bende wach mane onyiedhore ne dwaro mar jochung' duto mondo ji oluore kindgi kachiel kod kind jo Kenya. Not see me talk about Raila. Raila is an energy man. The good part of Raila makes some of us to stand here in freedom, and yet you'll get some presidential candidates abusing Raila. On that one, I say no. And I've also revoked and invoked in my party. If you are making your speeches out there, do not touch on Ruto. Of my brother, Professor Ajakoya, we'll see you at the ballot, and we'll also see you at the debates. But there is that little matter. I am praying that when we have won, and you join my government, you can one day become a bishop as well. Bad migao mar do ne osingo tiyo kanyakla kod IBC e chwalo mapiyo buche mag yiero e kendo miyo jochung' ratiro margi mapiyo kama ne keto tich mayot ne IBC. We now know what path we have to follow towards a free and fair election. Remember, we implemented a court order, then we got another court order stopping us from implementing the other court order. Chebukati ne oyango ni register mar jolutombolo bende koro seket thuolo ne oganda. And those who have been asking for the voters register is now available. Diaspora, we have 12 countries who will participate in this year's general election. That is the United States of America, United Kingdom, Canada, United Arab Emirates, Qatar, Germany, South Sudan, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, and South Africa. Ka odong' dal 28 to gana jo Kenya dhi yiero maduong' duol matao yiero kod keo pacho kaendi IBC kanyakla kod joneno mowuok e pinje ma oko mabiro chuo wengegi e yiero madhi nyime pacho kaendi. Okwa jo Kenya mondo nyamana kwe, ni mar kwe ema nyayo dongruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Nyakura mwoke tutenge mag motendre kod wechego mag yiero mana thuolo machuok wang'ie mago motuche kata sekta no mar somo kama piny owacho singo ne ni omenda odonjo ne skunde kachop giko jumane. Jatend migao mar somo Ngire George Magoha olando mano bang' ng'ur mar jotend sikunde kinde ni mabende chenro mag somo chakre ne tam mar 2. Judith Omondi nigi ler mathoth.
Jopuonj madongo mag sikunde osebedo gi ywak ahinya to e kindeni makoro iyawie sikunde ka midhiero magineno nyime en mar onge mar omenda manyalo konyo gi chwalo somo. Kata kamano, piny owacho koro singo ni omenda biro chopo ne sikunde ka chop tich abich mar jumani. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha ema ochiwo singono. Capitation will be in school by Friday this week, both for primary school and secondary school. Now that capitation money is not toys, it is money which has the value. So if you are a manager in a school, manage it. Magoha ne loso e kinde keto ayanga klese mag CBC e skundi nyiri makereri kaunti ma Kisii. Okoni chandruok mar nengo mwandu okwako pinje mathoth ok mana piny Kenya kende. E kinde no bende ne okwayo jonyuol mondo jiw lwetgi kendo ochulo omenda magin go e kinde ma jopuonjre dok e kuonde somo e chako tam mar ariyo. There is too much noise about nothing because the difficulties we are having at our homes in Kenya today are not specific for our country. They are everywhere. So mine, first of all, is to encourage parents to take their children back to school and to pay as much fees as they can give there. Magoha okwayo jopuonje madongo mag skunde mondo kik duok jopuonjre dala kata bed ni jonyuolgi pok otieko chulo omenda mar somo. Please do not return any child home from a boarding school. You will say, how shall we manage? You will manage because there are those who are going to pay fees. Tamni mar ariyo dhi ringo kuom thuolo mar jumbe 10. Yuyo madundo dhi bedo e kinde yiero kapok jopuonjre odok e skul kendo ne chiko chenro mag somo e tamni. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mugere kamano kuom medo kete mana kai Ramogi TV, kamano bende una mochwalo ote uka aneno ka ji medo golo paro mopogore anya to kaluwore gi twak mar jolar kom governor no ma county ma Nairobi kachiel kod weche go mamoko ma bende wakeko ni kod sani. Jicho mchanganyi wacho ni okwa jotend utela mondo lemne piny Kenya sama koro wacho moyiero maduong' nikech wakia kaka yiero ni biro chalo. Mano kanyo jicho mchangani ka bende Jared Oti wacho ni odora Ramogi yo makare kendo wacho kanyo ni ento yie ginondrono mar tifa. Owino Bonyeza bende wacho kanyo ni entira Wendo Town kendo keto mana wang'e yo makare oneno Ramogi TV. Richard Liki Makodis bende wacho ni entira gwenga makata kendo wacho ni Ramogi chopo nege yo makare. Brian Cobb bende ni kacha Peter Muoka wacho kanyo ni en bende gikete mana kaneno kanyo ka otemendo chopo nyakora Mugajuanga ka bende aneno kanyo ka janeno mwaro kanyo nyiso ni Ramogi TV ana uyoma ka jotelo madwaro kom mar governor ma Nairobi medo chwalo dwaro mari kata kamano wacho kanyo ni yiero pod nitiere e lwet jopiny kata lwet jodaka mago manie county ni ma Nairobi. Gino wuon gin magibro wacho ni to en jatela aina mane ma gidwaro yiero kaka jogo ma bendo daki county ni ma Nairobi. Mako Kumu Junior wacho ni kaka pile entiere Kindo Kasgunga kendo wacho kanyo ni ndalo duto wacho ni ndalo mane jatelo moro kanyo wacho ni nonro golo ni nen mbele koro sani ka nonro bende koro golo ni oyombe to koro wacho kanyo ni onge gi IEBC. Mako Kumero kamano kuom report migolo no kabene George Odago wacho kanyo ni en bende okete kanye Ramogi TV ka entiere Manyata Bridge giduto giri to yiero maduong' no mar dwe mar 8. Anano kanyo ka Musa kanyo ni okwe ahinya kamano Jabez Okech wacho kanyo ni in bende kenyisi